Jatend migao mateko kod modhi Opiyo Wandayi hoyango ni ok obi gwe tawo to biro dhi nyime kod tije kaka pile nimar oonge kod ketho mademiyo gwe tawo. Wandayi nolose nyim komiti e od bura olero ni okang' mokaw kod Kenya e duoko mauta mane onyiew e yore mibadhi en gino mane ochopie kod kuku mar arita ma pacho ka kendo jatend pinyno gonye thuolo mar kawo okang' makamano. Final analysis, clearly there is no reason to stop me from continuing to discharge my duties as Cabinet Secretary for Energy and Petroleum. As to why 3 or so officers have resigned, as asked by Honorable Barongo, I cannot say. Yes, because I do not know why they resigned. Yes. Okay. What I know is that investigations are going on, and you know resignation is a voluntary thing. Again, I must qualify that. When you resign, you can have your reasons, and you are free to state them or not to state them.